Waburo dok chien matin higa mar 65 ne nitiere pepa mane Mbuya ondiko e pinyni mane iluongo ni Sessional Paper number 10. Sessional Paper number 10 ne nigi lengo mar pepa no ne ni weche mag dongruok mang'eny noketi e kuonde mane productive, mane government masano no ne neno ni productive. Achiel kuom kosa nowuok kuom pepa no en ni dongruok mang'eny nodhi e kuonde ma productive go, to kuonde mang'eny ma e piny Kenya ka ne ok dongruok odhiye. Kuonde mang'eny ma dongruok ne ok odhiye gin counties machalo kaka North Eastern, Coast, kuonde motuo, Turkana gi gik machalo kamago. King'iyo map mar Kenya, kuonde go king'iyo atamalo gin ema ging'eny. Mano no create gimiluongo ni marginalization. Koro nitiere jok modongore kabisa, jok mane nie Kenya Highlands, kuonde mane pur nitiere, kuonde mane yudo koth maber, kuonde mane lope nitiere maber. To kuonde mang'eny mane onge gi koth, mane otuo, ne ok yud konyruok. Koro ji matin kabisa, tiende ni jok mane nitiere kuonde madongore, kuonde mipuro ma production nitiere gi mang'eny gi, nodongore moingo jok mane ni kuonde motuo. Koro achiel kuom gima devolution nobiro thiedho ne en kosa mar marginalization. Ji mang'eny manodak e counties mane ok yud konyruok chakre 1965 ne dwani mondo okonygi gi devolution. Koro nitiere gima king'iyo devolution, nitiere gima iluongo ni equalization fund. Equalization fund ni en achiel kuom pes madhi e counties, especially mano bedo marginalized. Abiro miyo statistic kawadhi kanyiso kaka pesa no osedhi. Ibro bedo bende kinyiso kaka pesa osedhi, to bende marginalization no bende en wach ma bende koro devolution osegolo koso counties mamoko pod gin marginalized. Samoro pok mar omenda ok chop negi e yo makare. Akeni Zaki korka in ang'eni wuok e county ma Siaya. County ma Siaya